Ramogi ajwang antie kamoro ni Nyakach andingo panga. Ka bende kawuono adhi romo gi japith man gi lony korka pith mar gwen. Omiyo kamoro amora ma intie yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Karibu. Berber. Bera inya. Idhi nade? Adunga maber. An badhi maber. Ya karibu nyumbani. Asante sana. Ber kabisa. Koro kidonjo, dwani ket tiendi, nyum tiendi e pigni. Okay. For my safety ne gwen. Okayie ngata donji ka oko sanitize tiende. Koro nyalo keto tiendi. Kama kaka timone. Nyalo keto kama bekindo. Timone kamano. Haya. Janeno marwa iwinjo kar gwen ok tho donje aoyaye nyaka itimne gima iluongo ni sanitization manyiso ni ok wadwa ting'o tuo to wadhi wamiyo gwen. Omiyo adwa dhi maso tienda e besen ni anyume matin. Kaeto kwa setimo kamano ibiri logo tiga gi sabun. Koro nyalo logo. Mae waluoko lwetwa maler mondo kik wati kata water ne gwen tuo. Kamano. Koro yien adonjo koso tie. Koro yien donjo. Karairo kamano. Aneno ka bando be nge puodho ka oganda bende. Koro gwen ni kon man. Gwen ni odni. Okay. Daher ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima iniwuon itimo. An nyinga Jogo Chieng' Otula. An andingo panga e Nyakach. Ohala mar pith mar gwen ni chako karang'o? Sani an gi higni 6 ka pidho gwen gi. To man go sani gin gwen ma sani nigi higa 1 gi dweche 2. To gin ma leya ginyuolo tong' sani. Kamano. Ang'o mano ni mijing'o mar donje pith mar gwen ni kata ohala mar gwen? Chon na pura puodho. Puro bando, puro oganda. To bang'e naparo na dhi kuonde moko rayudo ni jomoko pidho gwen. Koro nambe nachako pidho gwen. Kamano. Gwen kidije ng'eny. Makwano tek. Kidije gwen tie mang'eny, ti gwen moko be ok donge. Ti gwen moro ma en rachar kama. Ene mana chako kode mokwongo. Ok donge nyalo pidho higni te to ok donge. Koro kidwa chako pidho gwen to nyaka ing'e ni gweno mane ma koro donge pidho. Kiki chaka kamano. To ini wuoni pidho kidieny mane? Na pidho gweno miluongo ni Croiler. Croiler en gweno ma kipidho to kichake gi 1 day old to nyalo pidhe dweche 4 or 3 gi nus kipidhe maber kifide maber. To already ene market inyalo use kendo inyalo chame. Koro en ready inyalo timo kode gimoro amora. Pero kamano inya to ini wuon kama ni chako pith mar gwen. Ang'o kendo mani ng'iyo kapok ni chako? Owach ni for example gima kisungu dendo ni starting capital. Yeah. Pesa mokwongo mani chako go ohala mar gwen. Mokwongo natimo pur mar bando. To na puro manwang'o pesa e bando. Kasto na neno ni kika dhia e pur mar bando kende. Na uso bando go. Kasa uso bando go. Tanwang'o pesa. Koro kanwang'o pesa. Nachako gi matin badwe. Nachako gi ka pesa mang'eny. Nachako gi 15,000 kende. Ema nachako go pith gwen. Koro bang' pidho gi. Tanwang'o ka gima koro ober. Makoro akete pacha ahinya. Kamano. Kani chako gwen adi? Nachako gi gwen 50 pieces per beach. Na omo gi mana e online. Nokomia gi ng'ato. Na dhi online tayudo gi online. Takelo gi gwen per beach. To gimana gimora go ni bang' muda matin dweche 3 to lady negisa pick. Gidongo gi ng'wech kabisa.
makoro bang' dweche adek nasa nyaka chako uso moko. Koro kadhi e dweche adek gi nus to already nauso gi te. Koro momiyo koro nachaka donje. Masani koro gwen makoro nitie kagi ne gin pieces 700. To kanaweyo mag layer to nawe namba matin, nawe 140 modongo nauso kamano. Erokamano. To wachni korka chiemo, gwen ma in godo gi chiemo didi odiochieng' to gichamo chiemo machal nade? Chiemo ok ang'iewa chiemo e kambi moro amora. Ang'iewo chiemo gi kambi 2 ka ok pembe to en fugo. Koro kang'iewo chiemo no to ber nikech gweno chamo gima ber, to kidwa ng'e ni gweno chamo gima ber tidhi yudo pi kino komodho mang'eny no chiemo no ber kode. To kino kimiyo gwen chiemo to komodho mang'eny to chiemo no ok ber kode. Koro kambi no beyo sana momiyo gitemo dongo na piyo ne mondo ausgi. Wachni gunia mar chiemo odiochieng' kata wachni for example bag moting'o kilo 50 itiyogo bang' ndalo adi? Atiyogo bang' ndalo 4 kata 3. Maduong' atiyogo ndalo 3 gima atiyogo ndalo 3. Chiemo gweno ka chiemo to kata imiye mana bags 50 go to dongo chamo te madongo tieki. Koro nyaki minimize kanyo. Okinyi kaka sani natiyo gi kilo 8. Kilo 8 no kamiyoge kendo ka ngik sa 10 ka miyoge kilo 8. Ok imiya kimiye giteto gidhi chamo tema gwen chiemo no te. Koro gweno nyaki minimize chiembe to be kaka koro maleya kiyoga feed onyuolo tong' madongo dongo. To kitero e ach to duong' ne bugni mag ach ka koro ok obed maber. Koro gidwa man size madongo rom. Koro mano. Kodwa we structure kata ot mar gwen mabenda neno kantie. Ang'o miyo ni yiero mana design aina? Na ayiero design ni gwen man go nadwaro ni ka gintie to giwuok oko. Nikech kata dhano nyaka kaw vitamin D. Koro kada keto gi kata iye kacha to ne gidhi bedo weak. Koro natemo ni ka gisechiemo iye to yawne gi oko. Nikech gin gwen moko ma ng'ata nyalo make. Bro to ni di kama intie yot mondo make. Koro for security be nagero ot maka wuok taloro. Kasa migo chiemo taloro moka keto gi open ahinya. Koro aketo gi open once ok pile ka pile. Koro mane omiyo nagero ot amachalo kama. Challenge mantie matis en ni kana gedo inyalo no sing'enge ni okava odni te tung to tung. Ni gweno dwaro breathe ngima maber, yamo maber. Ka yamo kalo kama to dhi kalo. Ok en yamo magik. Ko akocha be yamo timo nade yamo kalo. Koro mane omiyo nano ni mdagere kama. To gweno bende ni chanjo. Yeah. Yes. Imiyo gi bang' ndalo adi? Gwen bedo tricky matin sama gitindo. Gwen bedo tricky matin sama gitindo nikech bang' sama gitindo imiyo gi chanjo weekly. Itiyo gi moro ni gumboro ni Newcastle weekly. Bang' kasaka 1 month to ledi gi pick piyo. Nikech kama gitindo no to gi yot sap kabisa kendo nyaki bed keen sama gitindo cha. Tema tindo cha onyalo chamo kata so dust motho. Koro nyaki bed keen tibed aware kata gik ma oko margi nyaki los kanyo maber ma kichiyo to mane gima nyaki tim. Sama gitindo cha to ok ochuno nyaki chiyo. En gima inindo toke nende, inindo tineno. Idhi nyiewo gene gichalo nade, kik gifundre kona, lakini chanjo timore bang' dwe mathara, en weekly nyaka rom dwe achiel. Samoro nitie jal ma diher donje pith mar gwen ni. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e? Gombo mar pidho gwen, by the way, asa konyore gi jomoko area matin, ti jomoko mosa konyore go, mane neno gima timore. Koro kaka an kuom mfano kasani an e center, ma ka ng'ato dwaro gweno to bire center. Kochopo e center, takawe takele kama gwen tie. Koro jomoko neno ni job nigi gwen. Koro ne miyo jomoko ne gombo to nang konyo ko nyisa kaka pidho gwen, ma jomoko sani be koro nigi gwen. Joma nohero go nigi gwen nyaka sani. Kamano. Ini wuoni uso ga gwen gi bang' ndalo adi? Koso nitie ndalo ma kochopo koro ok iusne gi ng'ato? Gwen auso kaka sama customer biro. Nikech mano pesa. Koro ka pesa biro to nyaka kaw pesa nikech auso gi nikech pesa. Auso gi nikech pesa, ka pesa biro to kawe pesa. Kata ma kwa wachni en gweno mar ndalo, wachni juma
kata odichieng' 2-3 kiusa usa? Yes, nitie jomoko ma ok nyal manage rite ka tin to bang' 1 week kuro dong odware. Koro kan kodgi matindo to ng'ato biro customer biro ni odwaro mar 1 week tana sell anado pesa bora tu ni apata kitu kidogo. To wachni samoro akia ka bende gweno bende nigi tuoche ma bende samoro thagogi to ka dipo ni nitie ere kaka iritogi mondo kik gimimoko ka bende tuo? Gwen nigi tuoche mang'eny kaka mokwongo dala kaka ng'ato biro nyaka logi kamoro kucho iluogo lweti nitie safety moro kanyo nyaka inyume e tie wuocheni kidonjo dala. Mano mokwongo. Koro kidonjo kidwa ng'eni kata ni gweno tuo ta gweno ok tuo to sama ginindo wang' ka gilosore piny kichiew morning ting'iyo piny losruogno chalo nade. Koro mano romo ng'isi ni gweno tuo koso gwen gi ngima. Koro kendo wang' achiel man gi shida to an gi ot machalo clinic atero gi ot matung' kocha kata sani already nitie moro matuo ni kona achiel. Koro akawe na gole kanyo tadhi kode kocha to okawe magi nikech sama no wuok kani samoro no sa affect jomoko. Koro already yath donjo ne gweno moro moro. Kwa samoro wachni bedo gi jogo ma bende biro ng'iepo iri ere kaka gichuli? Kaka ichula through pesa mag gwen amiyo gi pay bill mar Equity Bank makata od gwen kuma nitie inyalo neno ka already na muono pay bill manyiso ni kata ka onge ayudo pesa ka link e simu ni already ng'ato timo nade oketo pesa koro yot mondo ang'ise ni already koro yawni gweno mondo ka gweno mondo ya. To ber mane ma ini wuon kaka japith iseyudo kuom higni 6 ma bende isebedo kipidho gwen? Ber nitie mang'eny nikech chon na onge gi incubator machine na dhi e bank mar Equity Bank kwa loan omiya loan ma already sama wuoni an gi machine otka manyalo hatch tong kenda gima chon na onge go nyiso ni donga dongora kamano. To wachni sama ang'o ma ini wuoni timo nitie ndalo ma bende wawacho ga ni chiro bedo crowded kata bedo gi joma ng'eny ma bende uso gwen. Ndalo ainago ini wuoni timo ga nang'o kama ka ibed ni pod in e chiro? Kan gi gwen to business okethore e chiro. Koro okachandra mar uso gi sechego nikech ka chandra uso sechego sama koro jing'eny no ta adhi make a loss dong adhi wito pesa. Koro anyalo loko gi mondo apidh gi nyuol tong koro ok abed gi liet kanyo. Kabedo gi liet tadhi wito. Ang'o kendo ma samoro ing'iyo ga wachni sama donje iye kae wabro donjo wadhi nyiso jopiny kaka iye kanyo chalo. Aneno kiketo sawdust e ot mar gwen kanyo. Ang'o miyo nitimo? Sawdust iketo piny ne tuoche moko matino to ne gwen. Nitie gwen moko manindo piny to konego yudo ng'ich ka piny ka go e tiende onyalo yudo tuoche moko mpogore. To e iye kae nitie part moro ma onge sawdust. Nitie part moka iya kete sawdust wae sama gwen go dhi nindo nitie kama ogerre gi malo magiringo gidhi nindo malo kuno. Koro kuno ema kiny ka piny oru tanyalo ng'ego ni gweno ni ongima e chieth mopielo or e losruok mokelo or gwen go ngima. Koro miya ber mang'ego ni gwenda ngima or gwenda tuo. Ber mane ma ini wuon kaka japith iseyudo higni 6 ma bende ini isebedo kipidho gwen? An gi ber emomiyo antie e pith masani. Kwa mfano gweno ni sani gimomiyo koro bere moloyo ng'ama gombo puro gweno ni konyuolo tong to koro en gi pesa mang'eny kabisa konyuolo tong nikech tonge ok en 20 bob tong en 30 one egg and 30 bob karach to 25 mangisore ni one tray en siling 900 or 750 mano kaniko marach to jok ma ach tong kofwenyo nini kode kasa madongo negi idongo pesa mang'eny kabisa inongo pesa mang'eny koro mane berne kabisa anyalo miso jopur te manyalo gombo puro negi pidha ndiyo nyaka mar chiemo gi nyalo pidho lakini kogike manyuolo tong approved kienyeji manyuolo tong to nyalo mi pesa mang'eny kabisa.
Mana kaka iwinje no janeno marwa, wan gi job babende kawuono puonjowa kendo leronwa weche mabende ng'ato nyaka ng'i ka pidho gwen. Omiyo adwani wakaw dakika moko machuok aeto bang'e kwa duogo kik idhi mabor. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Tich Ang'wen tarik 27 dweni mar 7, tudri gi Sharon Ong'ao e chenro mar poko pogore. Ka osir gi bengi mar Equity, kama biro kelonie sigand Nyakach mar Nyadhi Designs e pok mare mar loso ofuku mopogore opogore. Gilau mar kitenge. Noka save kian na save nega biashara nikech na believe ni onegi save ne biashara mondo biashara endelee. But kane jo Equity opuonjo wani inyalo save ne kino nego beni save ne kin nikech personally ngato beniga gi challenges. Poko pogore. Kowuok e gwenge Manjiru, chakre saa 2:30 nyaka saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Ohala gi Mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich Ang'wen saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Tijni kana achako higa mar 2013, nachako kaka fundi, nawingo ne ng'ato. Ok apar ni param biro solie nyasino. To mar ariyo, kata law ma ini twang'ono, en ok obihero. Yesu nyinga iluongo ni Christine Otieno. Pono ni hero wer mar Yesu oloyo lweny. Bonye *8 8 1 2 *7 8 4 #. To par niya, Ramogi TV en ot mar jower duto te. Ageno ni semodho pi kata nya juice ni moro mabende osedhi modonje dandi makoro iwinjo ka in maber. Pod wadhi mbele gi twak makawuono ni kakoro wane kidieny mar 2. Jaduong' Job, challenges kata midhiero kata pek mage ma in kaka japith iseneno? Challenges mantie gweng' mantie ere ma Nyakach, wan gi problem achiel mar pi. Wakoso pi. Kaka nasanyisi ni gweno ni modho pi mang'eny. To challenge mo wakale gi sani en pi onge kabisa. Mane gima chapa maka okay ibedo ka ng'ato dwa puro to nyaka ng'e ni pi odhi golo pi kanye. Kaka an ko mfano ko sani
Kochopo mbele ka adhi e bank, tadhi shogi ni gimiya pesa mar ng'iewo tengni. Inu gini, ka koth chwe, to ma gimadho mudho gini one day ginus gi opino sarumo. Koro mane problem, to pi be onge. Kaka kufana koro sani koro koth chwe. Lengo na maduong' en dhi e bank kao pesa machielo maduong', miyago tagi madongo mondo okonyago kuom pith gwen. Mane diri mantie. Gisani kana pidho gwen gi to ne ginyuolo tong' tamiyo jomoko to nagombo nikech sama samiyo gi cha to giuso na one chick at siling 100 or 120. Koro naonge pesa mane nyaromo to nadhi e branch achiel mar Equity. Jo Equity go nomiya pesa. Jo Equity nomiya pesa. Nadhi to achat kodgi matin. To giyiena, ka giseyiena to gibiro e ground to ginena. To nokokalo kata 1 week to nomiya pesa ma ng'iewo go machine. Already machine tie. My machine mana wacho ni nomiya pesa ma dhiang'iewo. Koro my machine no. Machine ni otiyo nang'o? Machine ni tiyo gi stima. Kendo kiyawo ka to nyalo ng'isi no tiyo. Koro bedo connected e kanyo. Koro mana kotiyo kidwa ng'iyo iye. Nyalo neno layers go koro kuonde gi emo fixed tong. Ya. Nyalo yawo en gimoro mayot mondo yawo. Koro kidwa ng'eyo machine no, neno ka sane gikumbore kama. Koro sama en on ka diyo ka to gichung' gichung' tema chung' ter koro ipango tong'. Koro sama ipango tong' tiloro machine. Tiwe atonga man. Koro tong' go machine loko kende. Nyaka chieng' moro bed hatched. Kende ka obedo hatched igolo keto piny kucho. Koro incubator kae tong' bede ndaladi? Tong' kosa wuok kama onyuol gi ata keto gi ka. To after 21 days nyithi gwen ni ready. Koro agolo gi to kasegolo piny kanyo tamogi e mbui. Koro ma custom pega ka keto na pesa. Koro kamana ka uso ga. Manyiso ni koro ka ng'ato oseneno gi e mbui to nyamayo. Yeah, manyama mapiyo immediate. Ne jal ma samoro dwa donje pith mar gwen. Bende in gi ndalo ma bende keto thenge ni odiochieng' achiel ma samoro inya bedo gi customer ma diher ng'eyo kata puonjre kaka irito gwen. Han thuolo mang'eny kabisa. Ne ng'ama dwaro pidho gwen nikech oewa kaka sani ka customer dang dwar gwen mag ring'o to konyedo sani. An gi gwen mag layer. Koro agombo ni wadwa moro bobede gi gwen mabe nitie wadwa moro nitie man gi gwen ma ka ng'ato dwaro koro ring'o to an anyalo bedo director mar director ni dhi kama ora ng'ise ni weya matin dong' adhi omoni gwen. Yeah. To koro kwa we market kata chiro. Chiro mar gwen chal nade? Chiro mar gwen ber. Really chiro mar gwen ber. For now kaka sani chiemo ni malo, beche ni malo. Jopith koro tin. Sama jopith tin to koro ki yudi ni mipidho gwen inyalo uso maber nikech koro in min gi gwen. Nikech chiemo tek ji koro epo. Joma oluoro koro epo. Koro kanyo ema nyalo temo advice go jomoko. Ni kaka an naonge pesa marom to nadhi e bank mar Equity e branch ni dongo Yugiska. Ka chopo kanyo to ayudo jomoko to konya manongo pesa ma adwaro. No ne gimiya pesa mang'eny bede. Koro mani pesa moko nyang'isi miya pesa di. Koro pesa mano miya mang'eny. Nomchuna nomiya yot mondo ang'iew go machine. Koro already an gi machine already. Nyisore ni gwen be anyalo pidho maonge stress nikech already an gi cash ne jogo miya pesa. Koro by the way be smart si mbaya. Aneno gwen gi moko kuom gi aina mae. Magicha. Ang'o miyo gin kama? Gin kama nikech ginyuol lea gi kama ginyuol entie mbele kacha. Koro thuondi gidongo sama thuondi kage ema gimiyo giwuok kamano. Koro kadwa ni mondo gibed gi yier tagolo thuondi oko matin to gichak gipik tu.
liters mabende gweno onego bed ni modho e odiechieng'? Yeah, kendo gweno modho liters mang'eny seriously ka ok ing'eyo. Ka gwen mantie gi gin gwen 140 in pieces, to gokinyi kendo amiyogi 40 liters. Godhiambo kendo 40 liters. Koro gimodho pi mang'eny. To korka chiemo kowuoye chiemo bende gwen gi chamo. In chiemo ma in iwuon emiloso koso in ing'iewogi? Ang'iewo chiemo oko e kambi. Nitie kambi achiel mang'iewo chiemo. Kwatieko wach mogik mabende ne ng'at ma samoro neno chenro ni kawuono. Parting shot. Pith gweno ber. In wajowa kik wagen dhi e tich no wuok oko ni dhi e kibarua oko tiwe pesa dala. Anyisi kama nang'o, anyalo wacho ne kamano ni ng'ama winja kata ng'ama kunya ber, nitie yore moko mwasakawga ni beyo to ok beyo. Gisani yore moko nitie mwasakaw ni beyo to ok nade to beyo. Ni pesa ni mana piny ka. Ok ochuno ni nyaka dhi town gini koki many pesa. Kaka gima natimo timano wuon. Na wuok tachako pidho gwen tayudo ka pesa mana nokoni gotin. Tadhi e bank nikakwayo to miya pesa. Tachako go koro dong ni sasa tu. Koro en thuolo. Ni ng'amohero ni thuolo kabisa matime to onyalo keto ng'ato somewhere. Ne ng'at ma samoro diher tudri kodi inyalo konyowa gi namba kata social media handles ma bende itiyo godo. Yeah. An iluonga ni Jobo Chieng' e Facebook an Jobo Chieng'. Jobo Chieng' otula e Facebook kamano. Twitter antie Jobo Chieng' e Twitter. An inuanga e social ang'enye sana e social. Iyuda kuonde go ng'eny kabisa. To namba na mar simu en 07 21 89 89 30. Mae namba matiyogo kata customer ga te ong'eya gi namba no. Mae namba matiyogo kende. An gi namba achiel. Inyano namba no kende. Namba mano en namba na mar simu en 0721 89 89 30. Yeah. Come on. Jaduong' Jobo kodhi koda marach. Aya gi mara. Mana kamano janeno marwa wachopo e giko mar chenro mar pur gi ohala juma ma kawuono ni. Ka bende wawacho ni in kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@realmedia.co.ke. Kaka pile wanapang safar to wanachop ma wabi walimi kuma ini wuon intie. Luonga ni Alori Nyaka Black onere juma manyien.